Ndare miechgi gwenge ma Morijo e kaunti ma Samburu podo jote apis ruoth boma ma Maralal kaluwore kod luoro ni jomaundu nyalo dhi monjogi kendo ka gidok e miechgi. Maendi kata obedo ni sirikal to koni okenge oseketi mar thiro monje gwengego kendo jiwogi mondo gidog e miechgi. George Bati miyowa ler. Magi gin kwan mine ma monjo dare miechgi gwenge mag Morijo e kaunti ma Samburu. Kanyaka sani gi jote apis ruoth e boma ma Maralal kendo pok ging'eyo odiochieng' ma gibiro dok e mier. Nimeama, nimeosha nyumba, nimeosha kila mahitaji. Na hata watoto wamekufa. Na mali yote imeenda. Ninaenda kwa barabara, ninalala hii ofisi ya chief. Kwa Maralal, nimeosha chief yangu, nimeosha kila kitu mahitaji yote. Sina hata blanketi ya kulalia na sina hata ngozi ya kufunikana. Mimi huko Morijo akakuja huku tao. Sasa watu memaliza watu huko. Sasa sisi unalia saidi sana. Kato biro ni jopiny luoro gongoga, komishona maro Marokak Abdi Hassan mauloso Samburu bang' timo romo kod apisa Magarita. Osingo ne jodak makono mondo doge mier ka osingo ni okenge oseketi marakruok kod kweth jomaundu marocha rita e gwengego. Tumekaa hapa kwa chief, hatuna mahali ya kuenda. Tumeshindwa tutalala wapi? Tumekaa tu sisi. Tunashindwa sasa tutafanya nini? Tafadhali serikali itusaidie. Tumehama kutoka Ng'ata na Nyuki location Morijo. Sisi tumekuwa masikini sana. Sasa kina mama naona sasa nakimbia tu naenda tu na msiko. Hata kina mama wengi hapa hana mabwana, umeuliwa. Hakuna hatari yoyote iliyoko sehemu hiyo. Tumefuatilia kwa makini, tumeshughulikia. Kwa hivyo ninawaomba wananchi ambao wameondoka sehemu hiyo warejee makwao. Warudi manyumbani, tujenge taifa. Abdi Benogolo siamne kweth jomaundu manyayo kwe jamni kendo rochonge ma jopiny nyandwat maro Marokak ni poni ok giweyo timbego to gibiro mote bargi. Wale ambao wameingia katika sehemu hii ya Samburu ambao wanajifanya eti ni wafugaji waondoke mara moja. La sivyo, na tumeweka mikakati, tutawaondoa kwa lazima. We will uproot them. We will deal with them and make sure we consign them to where they come from. Kato biro ni sirikal medogolo singo mar tiko maundu ma inyayo kod kwe jamni nyandwat maro Marokak. Jopiny pod chunygi goyo kibi kendo gin kod luoro kaluwore kod monj ma itimo kod arife manyayo kwe jamni ma osenyiso wang' teko kendo ok dew kata duond sirikal mamiyo gi siem. George Bati, Ramogi TV.